negative elements which we still must be able to deal with, even as we benefit from advancement in technology. Eweche mamoko en ni jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro dhi nyime kod rego tok jatend piny William Ruto kod Kit Kamasia kaluwore gi weche mag hola masasa kod tiyo marach gi pesa mag jopiny. Koloso e kinde chiwo basari mag somo ne jopuonjre e kach ng'od bura mare ma Kiharu, Nyoro ma en jakom machon mar komiti mar od bura mano ochung' ne budget ne oyango ni sirikal osebedo katiyo kod omenda mag jotich e Aheri kata NSSF e kongo apeini ma pacho ka e tok chik. Ogolo osiepne machon William Ruto kuom tiyo gi Aheri mag jotije sirikal ma ok okaw pachgi kowacho ni mano en wang' teko. Kaluwore gi Nyoro, migawo mar omenda nche nokawo hola mar bilion 175, hola mane ok opuodhi gi od bura mamalo kaka chik dwaro. Afford to play around with the monies that are contributed by the workers of Kenya. We are forcing NSSF to build roads in Kenya. Sasa tumeona kwa sababu iko upungufu kiasi, tumekopa mingi. Now we are forcing NSSF to do public-private partnerships. Pesa ya wafanyikazi wa Kenya itumiwe kujenga barabara, ati watakuwa wanalipisha toll. I request humbly, tusiweke maneno ya utumizi wa pesa na mambo hayabatani na chata ya NSSF to force NSSF to do that which is not legal for them to do. Jod bura mawuok Adhwath Nam Chumbi okoni gibiro dok ne dongruok machopo e thuchegi kendo gidwaro ni mondo mi oketie budget midhi som mari komenda manyien pesa madhi choro dongruok makuro. Giumo gi piny ni gibiro kedo ne dongruok kaachiel gi yie ni mondo mi ok gibiyie ni mondo gidong chien ka gwenge moko dhi mbele. Jod bura okoni sirikal owinjore ober lwasi mar Adhwath Nam Chumbi kata dho nembe ma mwandu gowe kaka yor yuto ne jogo kod sirikal ma bende dwaro ni ber mondo dhi ka Adhwath Nam Chumbi kono. Tumesema pia kuna mradi wa Lamport and Lapset. Tumeangalia kwamba kuna ikiachiliwa vile ilivyo itakuwa ni white elephant. Na unajua nchi resources are scarce and limited. Tukikosa kupigania basi hatutaki watoto wetu waje kulalamika tena kwamba waliachwa nyuma, na sisi kama viongozi tulioko sasa tunakosa kutimiza majukumu yetu. Jatend od bura mar Wiper Party Kalonzo Musyoka okoni Kenya ni mateke weche mag uchumi kod rochruok mar demokrasia masani dhi nyime pacho ka. Kalonzo okoni Kenya ni kama teke weche mag uchumi kendo ok omor kod kaka demokrasia mar piny idunye lo. Kalonzo ne loso e kinde mar ik mar Nergi Mburu David e gwenge ma Mwingi e kaunti ma Kitui. Jatelo no nyiso duol makero gi mibadhi e pacho ka EACC mondo tegre kod weche mag siasa ni maritiyo kodgi mar teko jogo eko mag kwedo piny owacho. Kalonzo omedo ni chenro mar walo commissioners mag IBC ne otim e mudho kendo jo Kenya onge gi yie gi duol manyien midhi rwaki sani. Injustice. Tunalipa ushuru. Angaliani East. Ukombozi wa Kenya hii, I'm now saying prophetically, as I bury my uncle, utatoka Eastern Gate. Utatoka Eastern Gate. And I agree with you, Governor Wamenya, what you have said today. It is no longer a secret that William Ruto atapambana na Kalonzo Musyoka kwa ballot and he will go home. Ataenda nyumbani. It's not a secret. How can it be a secret? Ikiwa mwaka moja baada ya vijana kuuawa kiholela, the Gen Zs ambao magavana mnasema wachukue IDs. First of all, it is their right kupatiwa hizo IDs. It is their right to come and vote out William Ruto. Piny owacho kokalo kuom agucho omenda mag NGCDF ma Ugunja biro tiyo gi maromo milion 5 mar gero dag tudruok e lony manyasani e sub-county no.
Jakom CDF Bernard Omolo owacho ni maeri gidhi timo kaluwore kod lai mar migawo mar tudruok pacho ka moketo mar bedo kod dag tudruok e ward ka ward. Kamano bende omenda noero dhi neno ni masinde duto te madwarore kuondego oketi kendo dhi konyo rowere e gwengego yudo lony makonyo chenro mag tije. Omedo ni giketo omenda maromo $3 million majiwo lony mar rowere kokalo e chwalo negi tiegruok. We are going to construct a digital hub in Ugunja Ward. The digital hub, once completed and equipped, will create employment for the youth on online jobs. In our physical planning, we are going to have subsequent digital hubs in the other 2 wards. That is Sidindi Ward and Sugumbe wards. Our first bursary disbursement for secondary schools and special schools was released on 27 April 2025, and a total amount disbursed was about 27 million. For colleges that we are releasing today, in this financial year, there are 1,742 applicants. Total amount we are disbursing today is 13,269,000. Umedo winjo kendo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV e cheno mar Migago. Wadhi e yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07263 Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Jumani chenro mar purgio hala kawuono adwa na nyisi ni wapuonjore kit pith mar mchele mar pamba. Onego bedni kusechopo kata onego bedni ang'ena bro gunda di pidho. Koro kanyo ka kuso ni takwano tilese nadi tabro dhi kuma koro akecha. Takwano grains mar mchele. Tabro go kwano gi puodho no te. Tanyisi ni alori puodho ne bro nwang'o gunde 45 kata 50. Mashin ni en mar rego mchele. Kose ai puodho ikelo to warego ni idhi chamo mchele. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet kai kinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV.
Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yeng tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duomba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Machiegni kendo moko kuom jodak ma Busia wuok tung' mosuo gi jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kuom golo chik mondo mi oriem jokedo ne ratich oganda mawuok Kenya manyoko lep kaduogo e pacho ka gilose boma ma Busia gikwedo okang' ma kamano kendo lieko ni mano en tim atenda goko ma ok nyis achiel mar riwruok pinje mag Afrika ma ugwe. Gilero ni mano en duoko chien demokrasia mar pinje 7 mane bwo riwruok mar Afrika ma ugwe. Kara kamano moko kuom jodak ma Busia to puoyo okang' mokaw kod Samia Suluhu kendo lero ni jokedo ne ratich oganda go nyodhi mana duo wi pi makuro e siro Tundu Lissu makwedo tend piny Tanzania. Tanzania na Kenya ni East African Community ile ambayo wanakuwa na msimamo kamili, na kwamba kutokana na sheria zile ambazo ziko ni kwamba mwanasheria bora amepata kibali anaweza akilisha mteja wake hata akiwa nchi ya Uganda iwe Tanzania, ako na haki ya kufanya hivyo. In my opinion, President Samia Suluhu owes us an apology because it has never happened. This is what we call East African Community. It provides for undeterred, unlimited access to member states. In my opinion, that was a very bad act. It is very, very unfortunate kwa sababu tunatarajia tuwe na amani kwa Eastern African countries. Watu watembelee nchi hizi zote bila kufurushwa, wawe welcomed, watoe maoni yao, wafanye shughuli zao kwa amani na warudi makwao. Ni vizuri ili wakienda waende kama Kenya yetu iko mzuri, na kama Kenya imewashinda kutetea wasiende waribu kwa wenyewe, watengeneza hapa kwetu kwanza ndio waende huko. Na Watanzania naishi hapa na kuna Waganda naishi hapa, lakini sisi hatujawahi kufukuza, wanaishi tu hapa na sisi na tunaendelea nao vizuri. Kwa hivyo nilikuwa tunaomba hivi, hata hizi trailer zetu zinaenda Rwanda, zinaenda Kongo, zinaenda Tanzania, zinaenda wapi, lakini hatuna shida. Tulikuwa tunaomba tu tuishi kwa amani. Jodak ma kaunti ma Kisii omisiem medruok e landruok kute mag ayaki e kind rowere gwengego ka siemno biro bang' lipot mane ogol gi duol mochung' ne tuoche malandore pachoka kata National Syndemic Disease Control Council. Kane otwagi jofwambe boma ma Kisii, jatelo mochung' ne duolno Stephen Oyugi nolero ni kaunti ma Kisii en achiel kuom kauntis 10 ma tuono landore moloyo e pachoka. Nolero ni ji maromo 48 odak gi kute mag ayaki e kauntino ka kauntis mag Homa Bay, Migori to gi Siaya kaachiel kod Kisumu bende ochung' kamarach. Lipoti yango ni piny Kenya, Uganda gi Libamba koro mako thuolo mar 10 e piny mangima e landruok mag kute mag ayaki. Today we are gathered here in Kisii to capacity build health reporters particularly. This we are doing in collaboration with the Media Council of Kenya. The reason why we've deliberately picked to partner with the Media Council of Kenya and to capacity build the journalists is that we desire to see quality of the reports around the HIV, ST and syndemic diseases. In terms of population segments, the adolescents and young people are hit hard. Remember, our population bulge is at the bottom of the pyramid. These young people form the majority of our population. And for us to reap the demographic dividend, we have to pay attention, particular attention to this cohort. Lweny kod njore makuo jamni madhi nyime e kaunti ma Baringo kod alwora mare oyangi ni biro kaluwore kod lokruok mar lwasi
mamiyo jopith moko manyo kaka ginyalo yudo jambgi moko ma bende nowito ngimagi kaluwore kod oro. Magi osekelo lwenje e kind jogo eko mosedar, ma bende thothgi osebedo kadhi kendo rocho ngima ji mamoko kuonde mamoko. Jokanyo yango magi e kinde yango lipote wi lokruok mar lwasi e gwenge makono. Kuo mar jamni e gwenge ma Baringo owach ni kik kaw awiye kaka njore kende kowinjo ng'iye matut kaka gino mamedore kaluwore koda lokruok mar kor lwasi. We have normalized something called cattle rustling and then defined it as a cultural practice. Cattle rustling is nothing but crime, violent crime, because it involves guns, it involves forceful disposition of property. And when you go back to the root cause, it is because of climate-induced changes. Why do people rustle cattle? Perhaps because of shortages of land for grazing, perhaps because of shortages of water. Senator Mahoma Bay Moses Kajwang, ma enja committee od bura mar lokruok kor lwasi, wacho ni lokruok makamagi osekelo midhiero mathoth ma bende nyayo lwenje mopogore pacho ka. Climate change has led to a lot of threats. Actually, it is said that climate change is a threat multiplier because things like droughts, things like famines, things like rising levels of lakes sometimes displace people. And when such displacement occurs, it is women who suffer most. Mambo ya illiteracy ndio imechangia sana. Mambo ya masomo inachangia. Manake sehemu za Tiati unapata vijana wengi wanaenda kuchunga, hawasomi, na hiyo ndio inachangia kwa pakubwa sana mambo ya cattle rustling. Ojamni omedni oserocho ngima jopuonjre ma yawuoyi koda manyiri mawuok e gwengego e yore mopogore opogore. Our children are being involved as child soldiers. That means they're not staying in school and they're impacted. And when we talk about the impact of climate-induced conflict, it's not just, and we talk about children, it's not just the girls. You find that most of the boys are dropping out of school, and also even as the issue of mobility, as they move from one area to the other, they also stay out of school, and that impacts them. But even as beyond that, we have the role of the parents in upbringing of the children. Lwenjegi bende rocho chendo mag familia ni mar nyithindo ok yud chendo makare mag janyuol ka janyuol ni mar lweny ochuno ng'ato ka ng'ato okaw ting' mok mare. We know that the mothers play a big role in the girls' lives, and the fathers also play a very big role in the boys' lives. However, they also play another role in the girls' lives, but the boys really need their fathers. But as the conflicts happen, the fathers have to also leave the homes and go and fight, and these boys end up being brought up without the role that their fathers play. Yo achiel mar yudo duoko ne lwenje kod lokruok mag kor lwasi e gwengegi oyangni en nywako duond ng'ama miyo kendo rwake e mesa kama itwake weche makamagi. The men are the greatest instigators of conflict. And then at the same time, we want them to be the leaders in conflict resolution. So I think this report comes at a good time, and we must find a way of ensuring that in indigenous communities, we bring in women who have for a long time been regarded as property and not as equal partners in those communities. The patriarchal nature of the society does not allow the women to participate. They are not supposed to talk where men are. They are not supposed to move very close to these meetings where men are. And so this becomes a problem. So if they are not supposed to move close, they are not supposed to sit where the men are, then they cannot even talk. And because of this, even when they have issues that can actually be accommodated or brought on board to help us have better peace or lasting peace, these are never considered. Juliet Ogubi ma bende notelo ne nonro ni omedo ni kuonde alam bende nyaka kaw opara manyime e lando injili mar kwe ne lwenje machalo koda magi. Using platforms like religious platforms, these bring people together from different communities, and we can still leverage on the women because we know, I think in this country, women are more religious than men and maybe more tolerating compared to the men. So when we can use this, that they can be able to pray together. Matters peace can then be discussed even in the churches, in our schools, among the children, that there could be a lesson of just peace building in our schools. Jaelieta, Ramogi TV.
Duol marango tudruok kod kanyakla mar oganda jo Kenya kokalo e rito chia mar oganda NCIC ochiwo ote ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mondo ochop e nyimgi kendo mondo midadhoge katudore gi weche mande nowacho wi tulo manomuoche tok yiero ma higa 2007-2008. NCIC oyango ni weche makamago chiego adhonde mosekalo kendo gisiemo jotelo mag siasa magiwacho ni dhogi hinyo pusore kendo wacho weche manyayo nok mar arita. Kolose e apisgi e kinde twak mare gi jofwambo, Reverend Dr. Samuel Kobia owacho ni gie sani gin gi buche moko 28 ma bende oting'o mago manyayo athuye e kind oganda. We are currently investigating 28 active cases that contravene the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008. Now, these cases that we are investigating include 15 instances of ethnic contempt, 4 cases of hate speech, 2 cases of ethnic discrimination, and 7 cases involving both hate speech and ethnic discrimination. We have summoned Rigathi Gachagua on other matters because, as you might remember, some weeks back we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it. Sheno matimo nonro mar gwenge ochope kaunti ma Nairobi. Kawuono warango sigand kar dak ma Kibra mayudore Nairobi. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo osetimo limbe Kibra kendo fuono kaka nying'no nochakore. Nyakwara Mogia Juang machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Nairobi e gweng' kata kar dak mong'ere ni Kibra kata Kibera. Nyakwara Mogi, ka iselimo kata isewinjo kar dak ma iluongo ni Kibra kata Kibera, ang'o mabiro e pachi? We wawinj anena ni jodak malure ni ma Kibera to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying kar dagni ma Kibra kata Kibera. Ka ane ochak ni Kibera nikech wach mar Kibera en dho Wanubi. Wanubi kaka oganda achiel kuom ogendini modak ka. Dho wach mar Kibera en dho Wanubi, tiende ni bungu kar thim. Koro mano e kuku gimomiyo ka nochak ni Kibera. Koro gimwang'eyo kaka historia no, Wanubi nomi ka bang' kane gisekedo ne jo British e lweny mar World War. Koro ema nomiyo ka nomigi kaka jo British ne gonegi erokamano kuom konyogi kedo, nomigi kumo bungu. Koro ne gichako ka ni bungu thim, tiende ni Kibera e dho Kinubi. Kibera kasetieko higni 9, koro kana biro ka ayudo ni luongo ka ni Kibera. Koro ka winjo maber tawinjo ni no chake ni Kibera kaluwore ni en kar dak mongore kama emomiyo no chake ni Kibera. Kibera kan oluong ni Kibra accordingly to gi languages mar joma nie iye kama iluongo ni Nubians ema nigi luongo Kibra kani Kibra. Jina Kibra si Kibera, ilikuwa inaitwa Kibra. Kibra ni forest. Lakini sasa wakati wenzetu waliingia wao ndio waliita Kibera. Sasa hii imezoa vijiji 13. Kibera ka nyingno no kuom Waislam Wanubi niluonge ni Kibra. Koro that's the originality of it. But mane okuche obiro to gi jok mamoko to pronunciation no change from Kibra to Kibera. But sani no bedo rectified oduoke kuom Kibra. We koro wawinja nena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying kar dagni ma Kibera kata Kibra ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane kar dagni ne chakore. Kibera originally ilikuwa inaitwa Kibra. Kibra ni neno la Kinubi ambayo inamaanisha forest. Hiyo neno imekuja kutokana na wale wazee waliokaa Kibra kwanza, waliokuwa under British colony, waliletwa kuja kupigania
taifa la Kenya kuwa under British colony waliokuwa wakiitwa the King's African Rifles. Wazee hawa wengi wao ndio walipewa hapa Kibra na British. That is around long ago. Walikuwa hapo from 1817. So by 1934 hii Kibera ilikuwa imekuwa demarcated. It was 4,197 acres. Lakini from there wakati wa serikali ya Jomo Kenyatta after independence mambo yalianza kubadilika. Kibera hii imekuwa na watu mashuhuri. Wakati mzee Jaramogi Oginga Odinga alipotolewa kuwa deputy president of Republic of Kenya, the second deputy president kwa jina Murumbi alikuwa ametoka constituency ya Kibra. So after that wa Kikuyu kina Mwangi Maathai takes over. Mwangi Maathai takes over, kaka mzungu akatake over Mr. Liki. Liki takes over, Liki alikuja akatolewa na the then Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So wakati Raila Amolo Odinga alipokuja hapa in 1992, vuta ni kuvuta ya kisiasa ikaanza. Raila alilete watu wake na Wakikuyu wakalete watu wao. So in a short period Kibera imekuwa cosmopolitan zone. Hata Ongieko kitaka utampata Kibera. Kibera iko na kila kabila ya Kenya kwa saa hizi. Hapo tulipo saa hii ni Makina Ward, tuko na Lainsaba Ward, tuko na Lindi Ward, Rang'ombe Ward, alafu tuko na Jamhuri Ward. Ward 5 Kibera imezaa. Kardagni makibra kata Kibera kata Kibira gi dho jomoko umbe landore kod weche kata timbe mage. Wach maduong' moloyo en ni Kibera en kar dak ma ongore, en slum gi dho ngere. Mane gima ong'e godo Kibera ahinya. Kibera ka gimomiyo umbo landre iwacho ni wahero koko, lakini wan jo Kibera wan ok wahero koko, wan joma beyo sana. Wan kaka jo Kibera kae ong'ewa ni wan stronghold mar baba mar Jakom. Then ochako ong'ewa ni wan joma oktal, wan joma kitalo to wamuko nyaka reru. Mabende ka Kibera ka kata ka sandalo mag siasa ka pok jo Kibera ujitokeza kata ka pok uwuoyo to jo piny mangima penjore mana ni to ang'o momiyo Kibera ole. Kibera ndio kwanza the largest slum in Africa, kwa sababu hakuna kabila kuna hapa Kibera. Kae ki mar politics mar Kenya makae mwacha uga moke kwa hiyo ni jokondele bo moke madharo moke. Jina yetu ilikuwa mbaya sana. I remember there was a time I traveled to Tanzania. Dereva wa basi akaniambia, you are from Kibera, wewe ni Mjaluo? Nikamwambia mimi ni Mnubi. Wanubi si ndio original. So people outside there wametujua kwa fujo, kungoa reli. Hiyo ndio vitu ile iko kule nje. Bang' winjo gigo malando humb Kardagni makibra kata Kibera, Kardak makibera osenyuolo dongruoge mage e ngima oganda modak kae. Kaparo ndalo manadonjo Kibera ka, gik machalo kaka stima ne onge udi te. Udi moko nitie gi Musoma. Kawuono 2025 ka koro waneno ka stima ni e udi. Karibu udi te kawuono nigi stima Kibera ka. Mano development achiel mwaneno. Diere manadonjo Kibera ka, barabara mineno gi te ne wawuotho chuotho. Kawuono gin lam. Diere chane nyaka ja Kibera bed gi gumboots. Kawuono wanyalo makata wuotho gi slippers. Ute Kibera ka sani beyo nikech kata sani nyalo yudo gorofni mabeyo, kata kuonde gi yudo gorofni masani beyo, permanent be nitiere. Ndalo machon Kibera ka kini nyalo biro yudo kata ka cho onge. To sani choche nitiere choche migo itiyogo tigolo tiwito, nitiere choche moger. Kwa pime kaka chon, Kibera ka kata in kaka ibiro ni no kinyal ting'o simbino kamano, kata kamera ni de uonge go ka. Lakini sani endi oketnwa police station noger ka, okele jo village elders gibedo active, security osebedo makare, kata wazungu biro ka maninde ka kata week ka onge gir gimoro amora molal. In terms of skunde to wan go ka no wan gi Keno Koth nogeronwa skunde, nomedo nyaka high schools e primary schools mane wan go achiel kuom gi Olympic, Old Kibera, Mbagathi. So in that area we are winning. Tanzania wakati kina Mheshimiwa Raila walete slum upgrading high rise ilichukua muda mrefu sana. Rais Ruto ameingia, anaendelea sehemu za Lansaba na sehemu za Silanga huko chini, anaendelea na hizo manyumba za slum upgrading. Otherwise
maendeleo kwetu ni duni bado. Katabu ni jodak ma Kibra kata Kibera kwano dongruoge achiel ariyo adek. Gin rem kata kwa mage mapod gingo makokele alurani ma Kibra kata Kibera. To Kibera biro dongore machal kod kuonde dak mamoko. Kibera ka wan gi public schools matin. To jonyuol mang'eny Kibera kaka kar dak ma ongore kendo jok man ka nigi nyalo mapiny. Ok wanyal afford private schools. Omiyo nyithindo public schools mantie matingo nyithindo po koro nyaka ng'i kaka wach mar somo ni idwa med infrastructure skunde ma Kibera kae. Nitiere kuonde ma kiwuothe Kibera ka to kijende nyalo kwali. Koro wanyalo kwayo security no wadwaro ahinya. Alafu pi bende wakosa ahinya. Though ni wan gi pi to koromo nikech wang'eny. Alafu mtaro bende samoro kalo nyaka dier utewa. Koro kwanyalo yudo kaka inyalo konywa to nyalo bedo maber. Kwa paro kata ndalo mane Jakom ne mbunge nogero Lang'ata. Ogero Lang'ata kacha ni national housing ni Lang'ata neno maber to Lang'ata be nen mana slum kaka Kibera ka. Omiyo wambe wakwayo ni okele na affordable housing no be. Ogere Kibera ka wadage ute maber. Wakwayo ni ka inyalosnwa paw ama woodly grounds. Wanyago kamana ahinya. Kasto ndara ma Kibera drive wadwaro ni olosnwa drainages to ketnwa bumps kanyo. Osiptende wan gi level 4 kacha lakini yedhe onge osiptal kanyo kata mana first aid kits gi onge. En mana osiptal ina shell Nyakoromogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar ng'egwengewa. Omiyo amoro odiochieng' makawuono kwa chopo kaunti ma Nairobi kendo ing'eyo nonro mar kar dak ma Kibra. Kik idhi mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyakoromogi kaachiel gi Millicent Adhiambo bende kuom fuononwa ngech kar dak ma Kibra e boma ma Nairobi. Wachako dhi yweyo mar ariyo pod waduogo gi mathoth. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jumani e chenro mar wala gi mwandu. Aneto joma de her ma wenge gi de mori kuoma ni na chak maber. Koro gembe gi chak timo wala ni. Akwa gi mani ka gitime ochake gi pesa moro ma ata fadhali. Kiko chake gi pesa moro matin. Ko chake gi pesa matin to podo dhi mapodo. Aparo ni Motor Insurance kambi maber mogik man machiegni manyalo konyo weche mag Motor Insurance NCIC. Nyase nyalo kawo ng'ato sa asaya. Koro ka janyuol odhi nyathini budung chien ka to ere kako budi sikul. Koro momiyo watemo jiwo jonyuol mondo gipare nyithindgi gibigi kwam gi nyithindo chieng' moro ko gik nyathi gi sekondari tionge pesa. Tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Koro kai midwa ng'iewo ohala ma puodho ndwa mi. Onego bed ni kusechopo kata onego bed nang'ena bro gunda di puodho ni. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Narok Moro. Kokale gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni weche tuke mag Chess Premier League ochomo Kisumo gi kod dirani bang' ka oyweyo majumbe 2. Joloch machon KCB Chess Club noloyo tuke 3 e tielo mogik mar ligno. Ne gikuongo gi loyo Victoria Warriors Chess 3-2 kaeto gichak gi loyo Marvins Chess Club. Kata kamano ne gidhi amodhi e tugo achiel manyiso ni higani pok ologi e tugo moro amora. Bang' tuke ma Kisumo, tielo machielo biro Nairobi. Tielo maigani ma piem nyambuko mar Rhino Charge biro timore tarik 31 dweni e kaunti ma Baringo. Kambi ma Safaricom dhi keto omenda maromo $25.8 e tugo maigani, mairien medruok gi $10.8 kowuok e sir maiga mokalo, kama Safaricom nochiwo $15 Nyamburko manyasani matiyo gi teko stima ema thothgi dhi piem higani. Kuom thuolo mokwongo, timbe maromo 65 bende dhi yuoro. Higa mokalo, gachego noluwo Tosorei e kaunti ma Kajiado kendo ne gichoko kwan omenda maromo $325 million.
Erokamano kuom bedo koda kindeno duto kane wakelo ni weche manyien mag migago e thuoloni. Wachak watim kama sa 10 weche manyien mag ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.